Orwako kendo chenro marang'ich welo adhiani mbele gi weche manyien kwa donje weche mag siasa. Ni ogaye mar Azimio la Umoja Raila Odinga koro golo kene moko kuom jotelo buore urwogno mayande osechako bedo machiegni gi piny owacho mar Kenya Kwanza e od bura. Odinga bang' bago romo gi senet mag Azimio ne otimo lokruok moko moriwo koda ka golo Seneta Fatuma Dullo e lemo mar jago oporo e lo kweth manok e od burano. Jafombo marwa Wenga nigi ler mar wachni. Bang' bedo gi romo gi jotelo mag Azimio e magawa moro Thurka, Odinga notimo lokruok moko e lemo e od bura mar senet ka Fatuma Dullo ne ogolo e lemo mare ka lemo mare no nomiyo seneta ma Narok Ledama Olekina. Odinga nolero ni okang' makamano ne Azimio kao kalore kod dwaro mare mano ni kweth mar Azimio obedo motegno e od bura. Our leadership in the Senate is now the leader. The minority leader is Honorable Stewart Mazayo, deputed by Honorable Senator Enoch Wambua from Kitui, and the whip is Honorable Ledama Olekina, deputized by Honorable Edwin Sifuna. That is our lineup in the Senate. E kinde mokalo kweth mar Azimio osebedo kod mutni moko kuom jotelo mane oyier e bwo Azimio mabende koro sani karore kendo bedo machiegni gi piny owacho mar Kenya Kwanza. This is because some officials who were there before have opted to now work with the majority party in the Senate, and we want to be very focused. So I've asked our team to continue to represent Azimio effectively in the House. Azimio stands for the defense of the people of Kenya, the interests of our people in the House. Sichiko bende Odinga nalando ni juma manyien Azimio biro bago alam mapek e dhood apise mag IBC mar siemo negi ler kako onego negi ta yiero e yo makare. We will also be doing a prayer for the IBC, that we have and get an IBC which will defend the right of our people. And that prayer will be done in front of the premises of IBC sometimes next week. Giko jumani kweth mar Azimio chano loso romo Kisii mano tich abich ka ngeso gibiro lwar Kisumu romo mar twak gi jopiny ahinya kalore kod midhiero magikale gi sani ahinya to tok yiero ma giwacho ne okota e yo makare. Somebody got 5.9 million votes. Other person got 8.1 million votes. Those are the facts. Those are the facts which should not be swept under the carpet. We must defend electoral justice in our country. This week, we are going to be in Kisii on Friday. On Saturday, we are going to be in Kisumu. And then... Wenga, Ramogi TV, Nairobi.